Mahewo jopuonjre 400,000 nyalo biro rem donjo kuonde tiegruok mamalo kaluore kod achiedh nade mar nok mar omenda masani koro nuro duol ariyo mochung' ne chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo miluongo ni HELB kod University Fund. Kane giloso kod komiti mar od bura mochung' ne chenro mag somo, jata tije mar HELB Monari olero ni gin kod rem mar siling bilion 36.1 e iko omenda mar 2025 nyaka 2026. Simfroso Kinda nigi ler mar wach. Odong' mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donjo kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kaluore kod achiedh nade maka kod kacha. Masani okwako duol ariyo madito mochung' ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo, mano HELB kachiel kod University Fund. Kaluore kod HELB, jopuonjre ma kwan gi 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi kaluore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e iko omenda mar 2025-26. Jaratije mar HELB Monari omedo ni kata mana jopuonjre 163,489 masani ni e higi mar ariyo pok ochunegi omenda mar somo kaluore kod rem mar omenda maromo silings bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Monari, manenie nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo, wacho ni nok mar omenda biro kaluore kod ji moya 293 mano ka hola mar HELB to tamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. HELB bende se omenda ma ioro moleo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwo negi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachielo duol mar University Fund chenro mage la kaluore kod achiedh nade mamone tiyo tijege kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedo ni bura mar lai manyien mar siro som jopuonjre poko rume do mar apil, kod nok mar omenda manoro duol ariyo ma siro som jopuonjre mbalariany, wan mar jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mamalo, koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kamarach kaluore kod kwan mamedre mar rowere majuang'o somo. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Baso di yumro machuo kudugo bang' dakika matin taneno ka nitiere jomose orote magi kaendi Violet